Ramogi TV kaendi jatend piny Kenya William Ruto osingo chwalo chenro mar neno ni ji mane odar e miechgi e kinde tulo mag bang' yiero ma higa mar 2007 e kaunti ma Nakuru oyudo kuonde dak. Ruto mane oloso e limbe mare e kaunti no owacho ni osingo siling milion 18 mondo okonye e moko kuom jodak go ma Lanet mondo odog e lopegi. Ruto mane nie limbe mare mar ndalo 3 kochakore nyocha bende ne osidho chenro buora mag dongruok moriwo koda gedo mar nderni e kind mamoko. Sasa nimeambiwa hapa iko familia 900 ambao wako na mashamba yao kule Donga Farm na Kisima Farm. Kila familia, kwa hawa familia 900, kila familia nitapatia shilingi 20,000 wa kwenda kuanzisha maisha mahali mnaenda. Umetutumia masurveyors kutoka Nairobi kwa ile shida ya Ngate Farm yenye imekuwa na shida na boda ya Narok na Nakuru. Kwa hivyo asanti, na hiyo boundaries ikishafanyiwa pia sisi kwa kaunti zile ma disputes zingine na mashida tutaweza kutatua.